Weche moko en ni jod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro koro ni to wuok oko kendo seo mokalo moko jotelo e pacho kaendi ma oluwo ni gin mana jotelo madwaro mana bergi giwegi kendo koro wigi owil chutho koda dwaro mag jopiny. Ndindi Nyoro mane losi skund sekondar nogo mano ma Kiramaini sekondar e kindego eko bende ne oyawo ayanga moko kuom kuondego mago mag somo kata laboratories e skul makono koro to ne oseo mokalo jotelo go eko ma osebedo ka yako mwandu mar oganda ma pacho kaendi. E kinde gogo ne oyango kaka oganda moko kata jotelo moko osebedo ka tiyo koda dag mauta noendo mano mayudore Turkana e dwachgi giwegi kaachiel koda familia margi ka oyango ni kanyo en kuma owinjore tigodo yonoendo mano makare mar neno ni oganda duto e pacho kaendi koro ni to oyudo yuto kata odag ngima noendo mano makare ahinya to oganda makono. E kinde gogo bende ne oyango chenro ma en godo mar neno ni oyawo gach okolo mano mawuok e gwenge mago mag maneno ya mambo ya mafuta ya Turkana. Please my friends, tafadhali nawaomba tuweke grid chini for now. Let us put Kenya first. Na hii mambo ya mafuta tuangalie vile itafaidi Kenya, sio mtu. Na ile mpango wako nayo wa kujenga railway ati itoe mafuta Turkana ipeleke Mombasa, hiyo railway inatumia pesa ya umma, lakini mafuta inasafirisha ni ya mtu binafsi. Tafadhali hata kama reli inajengwa